wach mar Finance Bill 2023 Nyakwar Mgajwang', kama bende jolony kanyakla kod jo sirikal gi jopiny giwegi nobedo kod thuolo mar go mbaka kanyachiel. Okinyi ma kawuono igeno ni ripot ma kamano komiti ma ochung' ne weche mag pesa ma ochung'e kod mjumbe Mamolo igeno ni ibiro pedhe bunge mar piny Kenya odiochieng' mana ma kiny chieng' tich ariyo ka bunge chako chenro mage. Weche osebedo ka nitiere ka paro moko ma ilieko ni kamoro komiti ma kamano noketo winjruok mar timo lokruok mar lunde e fuondi mamoko mag paro mar chikno ma osebedo ka kelo fwere Nyakwar Mgajwang'. Geno be pod nitiere koso dhi bedo nade? To ang'o ma kamoro nyo ochako tugo wach mar gombo timo lokruok gi? Jay Bonyo. Erokamano VOJ. Ing'e ni kanyocha wan kodgi ka e Kimani Kuria ne ni ka, Ndindi Nyoro ne nitie, Moses Kuria, T.S. T.S. Hinga. Hinga. To gi wuod Hawinga moro bende ne wan godo ka e miluongo ni Kwame Owino. Kwame Owino. Wuod Alego Hawinga. To gi jolony mamoko. To nineno ka twak nodhi matek ma koro jo sirikal nok nyal nyiso adiera mar ondamo moko mane gikete paro mar chik mar omenda mikati idendo ni finance bill. Emomiyo kanye gidok gibet piny. To bende kaluwore gi gima nitimo ni public participation, kuma ne gimiyo jopiny nafas mar choro paro. Maling'ling' wachonwa ni karibu petition 1300 noter ne komiti mar Kimani Kuria. To kuom gi 1200 gi, karibu 880 gi wiye ne kwedo chik mar paroni. To kane gichako giluongo grube mag ji kaka Association of Manufacturers, Kotu Gere, to ne gintiere gi kanyo ji karibu 200, grube 200 manotero pachgi. To wi grube 200 gi bende wawinjo ni karibu 150 ne okwedo paro mar chikni. To ka gichako giluongo ji giwegi, mane giluongo ji 90, to mana ji 21 kende manochopo KICC. To kuom ji 21 gi, ji 18 nokwedo paro mar chikni. Mang'isi ni atamalo mohingo 85 mar jo Kenya nokwedo paro mar chik omenda ni. Mae emomiyo kata bed mana ni samoro iwachoga ni bunge ka e gimoro amora ma sirikal dwaro ka sirikal nigi ji moromo to gibro kalo, mane dhi bedo negi matek. Emomiyo wan gi maling'ling' ni paro ni nonego bed ni ikete, report mar paro ni nonego bed ni ikete bunge juma mokalo to nogoye break. Mondo gipenjre ni to ka ji mang'eny kama e kwedo paro mar chikni, pod wanyalo dhi e bunge kacha to wachuna achuna to wariyo ariya ni gini pod ber abera. Ma kata jalup jatend piny go godo kore ni gini ber, gini kwedo mana nikech en mar William Ruto. To jopiny giwegi mamoko bende nogonegi kura. Nowuok oko moko ni oyo gini rach. Nyicha jatend piny wacho ga ni duond japiny e duond polo. Duond Nyasaye. Duond Nyasaye. So ka duond Nyasaye emosekwedo gini. Nyasaye osewuoyo. Nyasaye osewuoyo. Koro gin ng'a ka ng'a ma nyang' ne gitamore. Emomiyo kanye gibet piny Naivasha gi kodirane to nye ging'iyo to gikono adiera nyaka waloke gik moko. To gik ma gidhi lokogi nitiere moko ma kata ka giloko nikech ing'e ni bende ok sirikal ok ohero wich kuot. Ok gibi loko ni koro gigolo te nikech jok mane kwedo to ne koni gole uru gini rach. Tete kaka Te. en no. Kaka mokwongo to en ni koro osuru midwa choke mar udi ni. Ji nokono rach. Nikech ng'ato penjo ni to anto an gi mortgage, an gi loan minyiewo godo udi ni masekawo machulo sani higni 15. To ang'o miyo pod udwa keta na atamalo adek ni pod udwa nagol mondo atim ang'owa mondo ogerna godo ot moro. Jomoko bende penjo ni an natiyo matek ma aloso pesa na moro ma agero nyaoda moro ma koro adakie. Ang'o miyo pod udwa nagol osuru mar atamalo adek ni e masacha mondo otim ang'owa mondo oger godo udi. Jomong'eyo bende wacho ni ji mondike Kenya ka e ok chop kata milion mia ade-, milion adek. King'iyo gi ji monego bed ni nigi tije monego bed milion ocham na 17 gi wiye. To gipenjo ni to koro ji matin ne milion adek gi ema udwa diyo. Udwa choke higni adi mondo eka ng'ato ka ng'ato tim ang'owa oyud ot. So jomoko koni paro ni orach kabisa gole. Nitiere moro ma bende iwacho ni kimedo 8% e mafuta mar makoro iriembo godo mitokni gi mar taya gi diesel ni, to bei pod dhi medre nikech sani tayari nitie atamalo moro mar VAT 8 ma kimedi 8 moro to koro dhi bedo 16. Ni ma ema dhi mede ngima bede matek nikech mafuta ni, petrol ni, diesel ni en emoriembo injin mar piny Kenya ka. Nikech kata kidwa duoko bech mogo piny, tiwacho ni oduma koro akelo. Oduma ni ok bi wuotho gi tiende kadhi e pong' marege, mawuok e pong' madhi e mesa kuma itimo ang'owa, kuma idhi chame. Nyaka ang' ting'e gi mtoka. Pong' marege no otiyo gi diesel. Stima ma watiyo godo pacho ka nitiere pesa moro ma nyaka golie madhi towards weche mag ang'owa, stima. So gi weche mag mogi. So kokiduoko mago piny to ngima pod botimo ang'owa malo. So committee ni nyobet piny to nitiere gik moko ma wawinjo ni giwacho ni gidwa mana duoko piny. To duoko gi piny no pod ok bi konyo jo Kenya. Golo gi kabisa ema biro konyo. Ema biro konyo. So ang'e ni report ma gibiro tere e od bura kiny biro wacho ni giwinjo pach jo Kenya to kendo ginywando pach jo Kenya e ripodgi ni koro gigi gitimo ang'owa, giduoko piny. To duoko gi piny no pod ok kony. Golo gi ema dhi konyo. Oko te ema dhi konyo. Ing'e ni wasebedo e Kenya ka reports mag committees gi be samoro kotere e bunge wayudo ni mipedho opogore gi ma timore mang'eny. Timore mang'eny. Emomiyo jood bura kech gini to koro osewuok e lwet jopiny. Kuma koro chope ni en jood bura. Ka ripodno biro, ka gikawo ni gihero jo Kenya adiera kaka samoro ka gin e podium to giwuondowa kaka giherowa ni. Giwacho awacha ni ooyo, finance bill ni rach. Wan gigi ni wadwa nogol te nikech nochikwa ni ngima biro bedo mayom. Nikech kano wachnwa ni mar Uhuru cha ne rach, to mar William Ruto gi Rigathi Gachagua ni nonego tim ang'owa, bed mayom. Erokamano. Yomno biro wuok mana komiwa finance bill moro ma gigi ok nodwok piny, gigi ogol ang'owa, ogol te. Erokamano. Fred, chal ka gima sirikal nitiere kama